Linda Adhiambo achao kod masira motimore kaunti ma Homa Bay kama jiaboro wito ngimagi masira marapaya manotimore Odhiambo makawuono endara matudo Kendu Bay kod Homa Bay. Komanda mar obila ma Homa Bay Samson Olekine oyango masira no kaolero ni nyamburko matingo jowuoth notuomore kod lori mar mauta alwora mar Ngegu e kaunti ma Homa Bay kar saa 10 mar Odhiambo. Jok mano otony masira no ring go osiptand kaunti ma Homa Bay ka geche ariyogo oseywa nyaka e tesend obila ma Homa Bay.